Thomondi Ramogi TV. Bad migao mar mwandu mikunye buolo osingo mar chwala pisas magie gweng' maramula kar chung'od bura magem marango chal mar kar kunyo mula kanyo motol ne chiwo lesen mar kunyo mula ne kambi mar Shanta Gold mosenyiso dwaro mar tau chenro mage alorano magibiro bang' moko kuom jopiny e gweng'no chwalo ng'ur margi ni kambi no geto daro gi emir kendo chako chenro mar kunyo mula kanyo gino makambi no kwedo kagiwacho ni nyaka sani pok gido lesen mar tich. Kalore kod Chikane Morris maena pisa mochung'ne mwandu mikunye buolo yango ni gisewinjo ng'ur mar jopingo kendo gisingo ni onge chenro mar kunyo mula mibiro dhi nyime godo kanyo nyaka sirikal kuong winji ywak jopiny kendo yud ler kowuok kuom kambino ewi kaka gibiro tao tijegi. Dwa timo kunyo mar mula e Ramula ka mondo wang'e ni communities to wacho nang'o kalure gi luoro mang'in go kata ber mabro betie to gima duong' mwang'eyo en ni ere kaka kunyo mula no inyalo time yo makare mar rito alwora kendo rito nyaka ratiro mar dhano kata ratiro mar oganda. En kama duong' medwa ni mondo mi odarie ji. Wapenjo ni to kodarwa waji mang'eny gi wadhi kanye. Wapenjo ni to kodarwa mond liete gi nyithind kiye gidhi dwaro lope kure ma gidhi dakie. To jopiny to sebedo gi ywak. To adier makende en ni nyaka sani poka giyudo lesen mar kunyo mula ei area mar Ramula. We have had the concerns that mostly relies on consents, and we will tell the people of Ramula they should not worry. A technical team will come and verify all the consents that were taken. Some people are claiming some of them were fraudulently taken. Entolo mwaka oyo machielo nyakora mga juange chendo ni mara rameny pinyero kama na